Romo magala moro mokelo kanyakla jotend jopuonj mag sikunde primary ochakore ayanga odiechieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Romono mathoro timore higa ka higa keto rango okenge ma sekta mar somo osegoyo, ng'ikruoge mantiere to kod chenro monego keti mar bero sekta mar somo. Watudore gi jafwambo marwa Joja Oko mondo omiwa ler mathoth ewi romono. Erokamano ahinya, wantiere e kaunti ma Mombasa kuma odiechieng' ma kawuono ni wayuoro e romo magala moro mokelo kanyakla jotend sikunde mag primary mochako ayanga romo margi mosebedo katimore ga higa ka higa. To kama antiere ni antiere gi moko kuomgi, adwa mana ni mondo ginyisa ni to ang'o gini magigeno twak e romo ma kawuono ni mwang'e ni biro dhi nyime e thuolo mar ndalo 5 mabiro. Machiegni ahinya chakna gi nyingi. Erokamano ahinya, an Moses Ben Kadienge ma en jagoro mongirore mar jatelo mar head teachers miluongo ni Kepsha ma awuok Homa Bay County, Suba West Sub-County miluongo ni Mufangano. E romo ma kawuono ni wan gi geno mang'eny ahinya. Wasebedo ka wan gi tuomruok kod rem mopogore opogore. Achiel kuom chandruoge mwasebedo ka waneno ka jotelo mag skunde en wach mar somo manyien mane sirkal okelo masani wadendo ni CBE. E CBE kanyo waonge gi warem gik mang'eny kaka classes, warem jopuonj motiegore man gi lony, nikech iyudo ka samoro e skul achiel man gi nyithindo mang'eny e migawo mar grade 8, 9 kod 9, wan kod jopuonj adek ma samoro ok ginyal dhi e ling'any te mag somo manyasani miluongo ni CBC gi dho ngere. Koro kuom mano wageno ni bura maduong' ma kawuono ni wabiro yudo twak mong'ith kendo mowinjore kendo makare mondo nyiso yo makare monego waluw mondo mi somo ni obed kod ndhadhu mare kaka jopuonj. Kwang'iyo nok mag jopuonj e lony manyien mar somo ni, anyalo paro kata higa mokalo ma en achiel kuom twak manobedo godo. To aparo ni gin gik manowach ni dhi losie, ang'o miyo ma pok otimore? Waparo ni nitiere midhiero mang'eny kod dera momako sirkal marwa mar Kenya, nikech mondo wabed gi jopuonj moromo nyaka bed ni wan kod mijing'o kod teko mar yudo jopuonj motieg maber kod lony maber. To nikech chalo gima nitiere ng'ikruok e yore mag omenda e piny Kenya, mano miyo somo ni ng'ikore, nikech kata mana migawo mar omenda machiwo pesa ma itiyogo e sikunde nyaka sama wuoye ni sikunde moko nok oyudo. Manyiso ni kata mana minyalo ndiko jopuonj mondo oyud jopuonj moromo e kiwango mowinjore e kidieny ka kidieny mar somo pod ok oyudore. Kamano yudo ng'at machielo cheka gi nyingi kato nyisa ni to ito wach mane ma in go otenore gi romo makoro chaka yango odiechieng' ma kawuono ni. Erokamano maduong', nyinga Tobias Obuogo, awuok kaunti ma Homa Bay. An achiel kuom japuonj madongo mapuonjo e chula Mufangano moluongo ni Suba West Sub-County. Kaluwore gi romo mwane go kawuono Mombasa kae conference, wamor gi chokruok mwane go nikech wadhi tiegore gik mang'eny. E skunde wan gi rem mopogore opogore, mana kaka ji wacho jopuonj manok mok nyal donje migepe duto te mipuonjo e skunde. En shida mon go maduong' da chandruok momako ahinya. Mar ariyo, classrooms ma nyithindo some bende pok oromo, laboratories waonge go, home science rooms pod onge. Koro chuno ni nyaka sirkal biro address wa mondo wang'e ni to gigi biro nade kaluwore kaka wasomo e kinde masani ni. Ang'o gini mon paro ni onego bed ni timo mar rakruok gi midhiero makamagi? Achiel, onego bed ni wabedo gi migepe mopogore opogore mondo mi wager classrooms mang'eny midwaro. Pesa ma ikele skunde be onego bede sama chon mondo mi wahandle gik mang'eny midwano tim. Erokamano. Ayude ng'at machielo suda gi kae, chakna gi nyingi tinyisa ni to wach ni en mane? An iluonga ni Alex Siso, Homa Bay County, Suba West Sub-County, Mufangano. An head of institution Sena Primary and Junior School. Wach maduong' ahinya king'iyo kawuono kae, ji obiro ka mang'eny kabisa nikech gin gi hope bende madhi bedo addressed e weche machandowa e running of the school. Mokwongo en wach mar capitation. Capitation biro zigzag, okoriere chon nen 50, 30, 20. 50 in term 1, 30 in term 2, then 20 in term 3. Tinde wakia ni mane modonjo. Chalo mana ni 20 flat rate. Koro weche te kodwa. Mara chielo and we run 2 schools. There is primary, there is junior school. Gima waluongo ni comprehensive cha. To ne wakwayo sirikal ni ka ginyalo medo wa omenda mar grade ahead miluongo ni D1. Give me hall
head teachers jite mondo wabede one grade so that wa administrate teach mwatiyo negi. Ang'o madier wache iwach capitation kata omenda michwale sikunde be gichope wang' saa to kabe gichop be romo? Ok girom to ok gichop be wang' saa. Koro ing'ene e TV tiwacho kata mana radio Ramogi ka ulando ni pesa nosebol ne jopuonj account to king'i account dry. Koro kanda ang'o mibolo kendo agone jo Ramogi erokamano kuom fast tracking. Ging'iyo kaka somo ma Kenya dhi to jo Ramogi be mamiyowa nyaka londo maler mwawinje gik moko. Wakwayo sirikal ni gik moko time yo moriere, pesa oket chon